Ok mag piny owacho komakore gi sirikand kaunti ma Busia ochako chenro maneno ni paro mar chik mar nywako pa jopiny okale e od bura ma Busia bang' chenro ma kamano ne chakre dweche 6 mokalo. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, paro mar chikno kobi okale e od burano, chia mar kaunti ma Busia biro lokore kawachore ni chien kanyo pa jodak makono kamoting'o dwach jogo manigi ng'ol ok nomi pek. Jokanyo kamoting'o jominwach, jotije mag sirikand kaunti ma Busia kanyakla gi riwruoge mamoko obago romo kayo odiechieng' ma kawuono e neno ni ging'iyo matut e weche mantie lipot ma kamano. Lipodno manolos e higa mar 2019 oting'o weche mathoth manoriko loki mondo onywand dwach jodak makono te, jogo mawuok e kauntino ma Busia kamoting'o nyaka jogo man gi ng'ol, kaachiel gi dwaro mar mondo ne loke dhok moganda duto winjo kamoting'o nyaka jogo ma hikgi ng'eny. Jopiny koro ibiro kaw pachgi e kinde ma sirikand kauntino biro dwaro timo chenro mag dongruok mamulogi e kinde mowinjore, gino mopogre gi kinde masani ma ok kaw pachgi kata matin. Hii sheria ikipitishwa itatupatia muongozo mwafaka ili kwamba wananchi sasa wapate nafasi ya ukweli ili wajihusishe kwa masuala ya serikali na mambo ya maendeleo kwa kaunti. Wananchi watarajie tu ya kwamba jinsi tumekuwa tukifanya masuala haya ya uhamasishaji wa umma yanaenda kubadilika. Hatuendi kufanya kama hii bili itapita, hatuendi kufanya jinsi ambavyo tumekuwa tumezoea. Jodak go mawuok e kauntino mayudre boda bende omed jiw mondo ket maino mar rombe makamago mikawe pachgi kalure gi paro mar chik michano kale od bura makono, gino moyangi ni biro miyo inywando gi e chenro mag dongruok e kaunti makono. We take this lead in ensuring that the county stakeholders are brought on board, the legal officers, so that they tell us exactly what happened, that the bill was not complete. Jogo mochung'ne wards mopogre kauntino onyiso ber rombe mag golo paro ewi chik makamano ne jodak makono, ka bende giyango ni chenro makamano biro chiwo lai makare ma jopiny biro yude thuolo mar golo pachgi kaachiel gi yudo puonj mopogre. Bili ya public participation ikiwa itapitishwa ni nzuri sana, sababu itapatiana mwelekezo vile kila mmoja wetu kutoka kwa civil societies, kutoka kwa wananchi na kutoka kwa serikali, wale wasimamizi wa serikali ambao wanafanya kazi, vile tutaweza kupanga na kujumuika pamoja kufanya public participation bila shida zozote. Jopiny makono bendo kwayo mondo paro mar chikno oloke dhok mopogre ne jogo mok winj dho wagunda kaachiel gi mano mar oswayo, kanyakla gi nywando jogo man gi ng'ol mopogre kamoting'o nyaka miyo gi jolok wach. Tumeweza kuangazia kwamba wale watu ambao wanaishi na ulemavu, kwa mfano wale ambao ni viziwi, hawakuwa wanahusishwa katika public participation. Hatukuwa na sign language interpreters. Anthony Achayo, Ramogi TV.